Waket stika margo. Elisha Ochola kantie Mombasa to wacho kanyo ni en to dwaro mana no kete solar battery mar 1 kV. Akiani kaka jalonyi winjo wachno ni nyise gimonjo be notio mondo mi honeno kete o makare kendo bedo nyakonye. Kodwaro mar 1 kV nyaka oyud panels. Oyud kambi manyalo miye panels. Panels manyalo bedo around 800 watts bro dhiro ne 1 kV maber to kik bed ne matin ne 600 watts to obo yudo inverter mar 1 kV to many inverter maber kasto many kata battery ariyo ma 200H mano bo yudo mach manyalo dhiro ne fridge maber 1 kV nyalo timo ne gik mang'eny. Kaito na awinjo kitemo anyawacho ni ringe wirwath ntiere kar jo hala na awinjo kichako wacho kaka inyal ti kode ayo anyalo rogo mag timo hala anyalo ka samoro ogolie kao pesa tikete pesa mar stima ichulo tokens to kare nyalo mana tiyo gi teko mar stima neno ni bende ibedo kod teko mar chieng' kendo nyalo yudo ki itawo yore ni mane yo makare wachie kaka inyalo ti gi sola e weche mag ohala. Mokwongo adwa ni oganda ong'e ni sola gi stima onge pogruok. Ntie luoro moro ma ji niga godo ni to sola nani be biro tiyo adier nyaka bed gi stima. Ntie ji mang'eny ma noketa keta sola ema tiyo godo to gitiyogo kaka itiyo gi stima e odi. Koro ber sola ni ing'e ni onge gimiluongo ni blackout en otiyo atiya kamano. To king'iyo jo ohala wach ni in gi butchery. Pod inyalo bedo gi sola mariembo ni butchery gi deep freezers min gode butchery kanyo. Ineno ka gotieno ibro liel maber to deep freezer gi onge samoro mibo wacho ni ring'o nokethore nikech stima nolal gotieno. Kata kin ijapith mar gwen. Jopith mar gwen nawinjo koywak kabisa nikech koro ikano gwendi e deep freezer kasto stima olal. Mano kethre te. To kaka nawacho kambi matiye wan gi gigigo te. Actually wawacho ga ni wan duka ma oting'o gik sola te midwaro. Nikech kidwaro solar deep freezer no ibro yudo. To nawacho be namule matin wach orego wan gi orego moro miluongo ni Agsol. To Agsol ni onge innovation ailano Africa kate. Nikech obro kawo ni stima podi to bro tiyo gi 300 watt ichal ng'at ma tiyo gi blender tin gorego marego ni kilo 50 within 1 hour to pod onyarego ni chiemb gwen kata chiemb dhok bende. Kori kasto tin kori yudo ka kiuso bando to gira ilani nyalo mana kete bathi kanyo to ng'at mobiro nyiewo bando kuomi kilo 2 kar mondo chandre no dhirego kamoro tichaki rego ne ichaki yudo siling 10 moro. Tineno ka koro kanitiyo gi sola to onge kamidhi chule token en bana pesa makoro donja. Nano ka vayo lubalo ntie wach miwacho ni ntiero ganda moluro tiyo gi sola gi paro ni nyaki kike mana gi stima matini koko nyalo tiyo. Vayo lubalo to penjo ni bende ber kichajo simu gi sola nikech ntiere mbaka moro magoyore ni sola ketho battery mar simu. Ben adier? Mana kaka nawacho. Mach ma stima gole mach ma sola golo. Kiloke AC to mane mogolo. To kata kiloke DC ntie ka en odong' e DC ntie kaka pod en majcha. Koro gima ketho ga chajo simu en ga charger mitiyogo. Koro ntie gimiluongo ga ni rating e charger te. Koro ibo yudo ni kidhi nyiewo charger ni mar simu to ntie bei mopogore. Koro ng'eny ne ji kawo ga mar 150 cha. Koro nyisi ni ntie mar 1,500 kata 5,000. Tipenjiri ni mano da nyiewo go charger kosa nyiewo simu. Mano ema dhi rito ni battery mar simu ni. Nikech en gi mach ma ogolo ma simu cha nolos ni majno ema timang'o ema golo. Koro moro ma beche beto ajore ni samoro nyalo kelo mach matin. Samoro nya kelo matin, samoro bo nya kelo mang'eny moko oko chike kako nego bedi. Bende ado ka penjo mot penje Collins Omolo. Collins wacho ni